gidhi timo in full mondo mi wa make sure ni wakelo development ni jowa. Mar ariyo adwa ni mondo understand Sharon ni William nyalo bedo nene launch ga gik moko kaka deputy president. It is completely different. No, Sani is the CEO, is the accounting officer mar country mwadake miluongo ni Kenya ni. Koro sani en sirikande no wacho ni kusema na kutenda. Wadwa nene ka gik mo launch ka en president pod en story. Nwach 2027 ok en 27 years mabiro. 2027 en higni adek mabiro. Koro wadwa nene to gik ma Ruto launch ka en president. Any excuse modhi nyiso jopiny ni ok otimore to en manen gi authority of the and the power of the pen. Because macho nyalo wacho ni seche moko nobedo frustrated nwach nodwa bedo ker, koro seche moko ker mandalogo they make sure ni gimoro amora mo launch to nyono. Koro kwanyal blame ahinya mang'eny. Mogi tadwa mondo mi awach ni ok aparie ni kama Amolo ma wuon oganda ni okete lwete nyalo kethre. Mondo mi ne Raila bi michak donate some of our lieutenant soldiers, the greatest of us, mi neno ka gigolo magitere government mondo mi okony Ruto okelo formula manyalo kelo konyruok ne japiny. I want to believe ni this relationship will mean well ne japiny. Emomiyo in the words of Gladys Wanga, governor ma Homa Bay, owacho ni lwenje te ok magwa, ok lwenj moro amora ma ji wuok ni ji ng'anyo en mar jaluo. Seche moko en jok mowuok ma koro ng'anyo nwach oseng'e ni gima ber biro luo, to wan jogi osegang'iyo ni kwedowa. Koro wadwa ni mondo wachik itwa kabisa ne gima jatendwa wacho, mondo mi kowacho ni koro Ruto rach, to koro wan e behind him nwach wafil ni Ruto owuondowa. To gi sani Ruto ber. Ruto ber nwach mana kaka wacho ni wan gi waziri mokwongo maluo ma koro mar finance. Wan gi the first woman madhi bedo attorney general mane advisor mar sirikal on legal issues. We are having a powerful PS in this country. Omiyo Ruto ber jodala wa ananeno sani. Madingo diwachi no ber kaluwore gi lemo makamano, pok mag lemo makamano kosa. Anyalo wacho Ruto ber nwach ing'eyo sirikal ok nyal bedo marach ka un e iye. Sirikal mana kaka Tan Meli nowacho ni sirikal rach mana ka un oko. To ka un e iye kamito oketo sirikal ber jodala wa ananeno sirikal ni ber malich. Erokamano ahinya. Lois bende nitiere kata mana wach moro bende motenre kod achiedh nade ma bende osebedo kata mana ka jokowa kaka Onagi nikech TV en mar Onagi donge. Koro wan kaka Onagi bende kae kama inyalo yudo thuolo mano mar kuotho kaka